Mogi en thuolo ma koro paro medo nyuolore ahinya kotenore gi weche mag yo ma idhi tim godo twak. Twak ma bende oganda jo Kenya rito ni dipo ka onyuolo lemo kendo kelo kwe, duoko piny ngima mosebedo mapek kendo nyayo dongruok e pacho ka, Lydia. Par ni mokwongo to oganda jo Kenya moko ne paro ni samoro dwach jotelo ema idhi ket mbele ahinya ka bende nowach mana wach mar IEBC. Koro odiochieng' ma kawuono waneno ka koro gibiro ayanga kendo giwacho ni gidhi keto mbele wach mar duoko piny nengo mar ngima koting'o koda bech mogo, bech chiemo ma pacho ka bende koro oganda osebedo ka ywago bati. Gima bende otenore kod weche mag yiero en wach mar sava. Pod Azimio onenore ni gidwa ni sava mondo oyaw mondo ong'e ane adieri ni to ler ni kanye wi duoko mar ombulu mar manotim higa mokalo dwe mar aboro. Ka bende weche mag mosruok bende pod iwinjo ka omulo wechego. Penjo mathoth bende medo wuok ka koro gimosore e ok e donjo e sirikal to e keto winjruok to kare dibedo nang'o nikech nitiere geno ma gisebedo ka gimiyo oganda jo Kenya bati. Mana kaka iwacho no Lydia, odhiambo ni wadwa ng'iyo ane gik ma koro ne owachi. Nyaka nyocha ne gol lendo mar ni owinjo bed ni twak chakore, ndalo medo ng'adore. Bende par ni mbele ka wan gi nyasi mar Pasaka bende dhi kawo ndalo moko mag yweyo, tich abich majaber kata miluongo ni Good Friday, kaachiel koda odiochieng' mar wuok tich ma iluongo ni Easter Monday, mayango tho kaachiel kod chier mar jawar kaluwore kod puonj kod ndiko mag yie mar Jokristo. Gintiere ka, ndalo medo ng'adore. Oganda jo Kenya medo bedo gi siso mar ng'eyo ni to duoko dhi chalo nade. Mano momiyo sani nyakwar Ramogi wadwa ng'iyo ane moko kuom gigo ma timore gi thuolo ni e kinde ma ikruok dhi nyime ne twak ma oganda jo Kenya ni kod gi geno ni dipo ka okelo ber ne piny Kenya. We wang'i ane moko kuom gik ma wachore kata mowinjo bed ni timore e kinde ni mar twak mar Raila Odinga kod jatend piny William Ruto. Nyakwar Ramogi, nyaka e odhiambo ma kawuono twak mar Ruto gi Raila, thuolo mar twak. Azimio nochiwo ne sirikal juma achiel kane gichungo ng'anyo. Ne giwacho ni gimiyo piny owacho juma achiel mondo mi twak ochakre, ma ka ok kamano to ne gidok kuom jopiny. Ndalo medo ng'adore. Ndalo ariyo koro osekalo nyaka ne jatend piny gi jatend Azimio yie mar twak. E ndalo ariyo modong' mosekadore gi nyakwar Ramogi nyiso ni koro dong' ndalo abich mondo mi wabed gi juma achiel ma en ndalo abiriyo. Koro ka wang'iyo thuolo mar twak e kind Ruto gi Raila, ndalo ariyo ero koro osekalo. Ndalo modong' gin abich. Nitie odiochienge ariyo mag yweyo mag nyasi mar Pasaka. Naseng'isi ni tich abich majaber miluongo ni Good Friday kanyakla kod wuok tich mar bang' chier mar Kristo ma bende iluongo ni Easter Monday bende nitiere ka nyakwar Ramogi. Ndalo modong' mar keto ikruok makare gin ndalo adek. Ne wan gi ndalo ariyo moseng'adore, wadong' gi ndalo abich, wasegolo ndalo ariyo mamoko, koro wadong' gi ndalo adek. Nyakwar Ramogi, ikruok ne twak. Nitiere ikruoge moko mosetim kata moseketi manyiso ni koro chal ka gima wach mar twak ni nyalo dhi nyime. Jatend piny nyoseromo kod jotend od bura mamalo kod senate. Mano oting'o jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wa kanyakla koda kweth mare kama oting'o jago oporo kata jaleg wi jood burago kanyakla kod moko kuom jotelo mawuok e od bura mar senate mondo mago masiro piny owacho mondo mi giket ayanga to yo margi mar twak biro chalo nade. Jo Azimio chano romo odiochieng' mar tich ang'wen mar jumani e lalruok margi makende motelo ne chako twak ayanga. Nyiso ni nitiere ikruok mosechako neno kaluwore kod ranyisigi. Ma nyiso ni kuom ndalo manok mabiro dipo ka waneno ka twak ochakore ayanga. Nyakwar Ramogi, ka wadhi nyime kod weche mabende timore, kama sirikal gi Azimio rome, nitiere kuonde mane girome e paro margi, dwachgi gi kuonde mabende gipogore. Kuonde ma girome en ni ng'iyo wach mar IEBC kanyakla. Giwacho ni nyaka chuga put mar jokanyo, bed ni en oko mar bura kata ei od bura kaka ilieko gi moko kuom jokanyogo, nyaka gibed ni gin kanyakla e kinde ma gigo mbaka e wi aput mabiro ng'iyo wach mar IEBC kod kaka iloso commission manyien mar weche mag yiero kod keyo e pacho ka IEBC. To bende giwacho ni gibiro keto mbele dwach jopiny e twak margi. Kae Lydia mano wacho ni jo Azimio gi jo Kenya Kwanza wacho ni dwach japiny kopogore gi wach IEBC no kende, dwach japiny bende biro neno ahinya to kotenore kod dongruok gi duoko ngima nengo mar ngima piny. Kabe inya paro kane watwak kanyo gi Brenda Ngalo odhiambo manyore rameny piny bati notemo wacho ni owinjo ne ni be iluongo ni subsidies duoko piny gigo ma bende ne miyo nengo gik moko bedo matin moting'o koda ka mogo gi weche moko mag fuel kata petrol neno ka gin weche ma bende koro miyo ka bech Fuel odhi malo tiyudo ka kata mana bech ngima nyaka koro dhi malo. Dwaro mar jopiny en mondo subsidies go kinyalo duokgi, nikech kirito gima koka ipidho kawuono, samoro inyalo tho gi kech kapok cham manokelne mbolea cha oikore bati. Erokamano Lydia. Nyakoromogi, kopogore gi ng'iyo wach mar IEBC kanyakla kod keto mbele dwaro mar jopiny, bende nitiere weche mamoko ma bende dipo ka twagni endi oting'o, ma oting'o weche machalo kod magi. Dwach sirikal, twak ota kokalo e od bura. Azimio ochung' ng'anyo. Ma jatend piny nowacho ni twak owinjo bed ni tayo kokalo e od bura. Piny nowacho ni twak owinjo bed ni tayo kokalo e od bura, kendo ne gidwaro ni mondo mi twagno ochakre e yo makare. Azimio nyaka ne chung' ng'anyo. Ma en achiel kuom gik mane okaw kod riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya kokalo kuom ogai mare gi tendgi mane gichungo ng'anyo mane timore e pacho ka wuok tich gi tich ang'wen mar juma ka juma, kendo koro wuok tich mane okalo ni nyowa bedo ka waonge kod ng'anyo ma kamano. Kopogore gi dwach sirikal, nitiere dwach Azimio. Ket wich kanyakla e loso IEBC. Dwaro mar Azimio namba achiel. Namba machielo en ni duoko piny pek mar ngima. En achiel kuom gima iwinjo ka Lydia owacho ni dwaro ni nitiere mondo ket omenda mabiro siro chenro mopogore opogore, ahinya to mago mag mwandu moselosi, mondo ka japiny dhi ng'iewo mwandu to en gi fuong'ruok moro e mwandu modhi ng'iewogo miluongo ni subsidy. Ma en achiel kuom gima Azimio dwaro ni mondo mi otim. Dwach Azimio mamoko bende e kinde mag twak nyakwaramogi en ni mondo mi twak nyaka bed kod jokanyo ma ok oyiengore kamoro amora. Kinyalo winjo kata kinyalo paro kaka ne ogai mar Azimio Raila Odinga oloso e kinde mane ochiwo twak ka owacho ni ochungo ng'anyo kendo oyie mondo koro lalruok ochak bedo e kinde kod jatend piny Kenya William Ruto. Ne owacho ni kopogore kod jogo mabiro wuok e pacho ka, owinjo bed ni nitiere ng'at moro ma kata jomoko ma ok oyiengore kamoro amora. Nowacho ni joma wuok oko, oko nyalo bet ni oko mar od bura kata oko mar duond buche mag siasa ma pacho ka, mondo mi bed ni ka nitiere pogruok moro to jogi nyalo kelo winjruok e kindgi. Bende ne gidwaro ni mondo yaw sava mane otigodo e yiero mokalo mondo ofweny adieri ni to gin ang'o gini manotimore, ng'ama noyudo ang'o e ombulu no, kaluwore kod penjo manobetie. Bende nyaka we thuolo jo Azimio manomaki e kinde mag ng'anyo. Ma en achiel kuom gik ma osechak tim bang' ka yie nobedi kod yierruok mar chako lalruok. Neno ka moko kuom jo Azimio manomaki kotenre kod weche mag bago ng'anyo, moko kuomgi ne osewach ni koro inyalo we thuolo mondo mi chenro ni odhi nyime e yo makare. Weche mamoko bende nyakwaramogi madwarore, dwach Azimio manyien. Bang' Azimio golo dwarogi, Lydia, nitiere dwaro moko ma Azimio ochako biro godo manyien. Ok ang'e ni ma biro miyo ji chopo e winjruok mapiyo. Samoro bende nyalo bedo ni ma nyalo miyo piny owacho bende chak go kwano, nikech gin nyo giseromo ma giwacho ni samoro giseloso lai kata okenge ma gibiro luwo e kinde mag twak. To kopo ni dwaro manyien gi ochako biro, to dipo ka samoro gichak gidok kendo e wi mesa. Kanyo baneno ka giriekore matin, but ing'e ni kwan mar kweth mar Azimio ne piny e od bura nyaka e Senate bende. Omiyo koter twak e od bura to achiel kachiel nitie kaka dwach piny owacho ema dhi mbele. Koro ka Azimio otiyo mariek, gidwaro mondo twak obed oko mar od bura. Nitiere kamiti kata put mane giwacho ni loso ma bende koro dhi kelo kwan mar ji maromre koya kuom kweth ka kweth, mondo mi koro ji obed e mesa kwan maromre, paro bende okel machalre mondo mi ja giyiere paro ma bende koro pedhi mondo mi japiny koro oyud ber, nikech magi duto giwacho ni gitimo ne jopiny Kenya. Erokamano ahinya. Mana kaka iwinjo ka Lydia oselieko nyakwaramogi, jo Azimio dwa ni twak otim oko mar od bura gi jokanyo mowuok e kidienje mopogore opogore mondo mi kik bed ni kweth mar od bura kata jo od bura inyalo legi kadhi kor piny owacho kata kor jo Azimio mondo ne ni oganda jo Kenya obedo gi adieri ni dwaro margi oket mbele e kinde twak makama. Bende kopogore gi mano, Azimio dwaro ni twak obed machal kod mane ota kod Kofi Annan e higa mar 2008. Nyiso ni ging'iyo twak mano oloso piny owacho mar barwa bar ma iluongo ni Grand Coalition Government. Ok ang'eyo ni ma biro nyalore e yo machalo nade. Kata kamano, kaluwore kod Azimio gi tende, gidwa ni ta twak machal kod mano. Ka wang'iyo twak manotimore ndalono, ne en twak manokelo piny owacho mane oriwo kweth mar ndalono ODM kanyakla kod mar PNU manotelie kod ma osenindo jatend piny Kenya mar adek Emilio Mwai Kibaki, ma bende nokelo sirikal mar Manywanda. To koro gie sani nyakwaramogi bende giwacho ni lipot mogik ema owinjo bed ni itero e od bura. Nyiso ni kosetim twak Lydia gi joma ni oko, oko mar od bura, kendo twagno chalo kod manotim kod manotak kod Kofi Annan To giwacho ni winjruok kosebedo to lipot emitero ne jood bura, lipot mogik. Koro jood bura biro twakie mano. Kar mondo mi bed ni jood bura twak to giwinjore gimoro amora duto te to ging'ado wach. Koro Raila Amolo Odinga gi kwethne dwa ni mondo mi twak obed ni lipot emichwalo ne jood bura mondo gigo mbaka e twak to ok gigo mbaka ni gin ema ging'ado wach. Mano kare but aparo ni mano ni gima bende koro winjo mi japiny Kenya geno. Wira ni gigo duto mane opedhi gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka bende gidwaro ni piny Kenya kata sirikal ochop kare, geno ni nitiere ni mago duto dhi timore. Bak mana ni bati mana kaka